Jokanyo sekta mar somo e boma bul mar od lamo mar Pentecostal Assemblies of God bade Kisii. Sani koro kwedo kweth josiasa moko machano kendo siayo monj mago mag jopuonj madongo, mago mag sikunde kitudo gi duoko marach mag penj. Kane giloso e boma Kisii, jopuonjego mago mag sikunde mag PG mawuok e sikunde 88 e alworano nosemo jogo marwako siasa e weche somo ka giwacho ni mano e gima nyalo rocho somo mokalo e sikunde mathoth. Ne giwacho ni jopuonj mathoth motelo ne sikunde osechwalo ng'ur margi e wi buok mano mar ngimagi to moloyo kokalo e yore mag mbui nyaka ne land duok penj mano mar duong' mar KCSE. We looked at is the performance of examinations and other church activities within our sponsored schools. Some persons wanting to appear like they are fighting for education, but anyhow trying to tarnish our schools in the manner that they didn't perform very well in the examinations. Play your politics somewhere where your politics will be valid. Otherwise, at the school and in educational matters, please keep off our parents. Even if the responsibility is on the government, let us as parents, support education. You are given everything, including admission, including everything. Then you request for transport to take your daughter, your son, to another school. Where are we taking the nation? Our MPs, if there is money that can be set aside for purpose of supporting school development and also the children in school, we request that they do so. In fact, we know that our politicians are able and they have the goodwill, they can support where possible. Miga mar ohala kod keto mwandu koro dwaro ni oruma piyo chenro mar duoko ne kembe omenda mar value added tax kata VAT kaka yor jiwo dongruok mag kembe kod